Chima penj ma pod dhi nyime pacho ka mano mar klas 12 kama yudo kanyo ni penj mar klas mar 12 ma koro sani bende dhi nyime osebedo kacha gi timbe mano ma ok ni kare kaluwore kod ratiro madwarore kaka jotend kuonde ma itime penj maromo kacha 9 oseriembi nimar ichich kodgi e kuo mar penj. E kuonde mag timo penj mago maromo 10,651 gik ma ok oyienegi bende bedo kar kacha kuonde mitime penj ma kamano madhi nyime ne omaki e centers maromo 28 ka simbe mag tudruok maromo 9 bende ne omaki. Kane oloso e sikund nyiri mano ma Kolanya mantiere sub-county ma Teso North, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu olero ni sirkal oloso komiti ma biro neno ni weche kuo mar penj otieki. Bende ne olero ni medo kwan containers mago mag kano penj kod kuonde timo penj oduoko chien weche kuo mar sani onge ng'at manyalo neno penj ka sa ma timo penj no podi. Jagoro mongirore Belio Kipsang bende koro nolero ni chenro osechakore mano mar neno ni ogol duoko mano mar penj go e kinde makare ni koro sani osechak non penj makamago. The cases we have had are 28 where there were unauthorized materials in some centers, and we also had 9 phones, people coming with the phones within the center, and that is not allowed. We had 3 cases of corruption. We have also had 2 cases of impersonation. And out of that, the only number that we have been able to send home, we said they must step aside, are 9 center managers. That is the principals who were manning the particular schools. The Ministry of ICT and the Ministry of Interior, they have done a wonderful job. Mainly our colleagues who manage the technology part of life, the Ministry of ICT, they have really done a good job. They have been able this time to neutralize the social media. If I call them traffickers, I think I'll be using the right word. This time they have been neutralized. If you are able to go to some of their sites, they are totally frustrated.